mafit. Bana nyulo gimoro osechanda ka? Bana ngomechandi no. Imbe gik ma beautiful gi osechandi ka osechanda ni. Gik ma beautiful. Ma beautiful nade. Ok gima beautiful. Gima beautiful gima chanade. Gima ber. Gik mabeyo. Ma ye, bwana gino osechanda moloto gik ma wasunge no kelo gi. Bwana Maxi afwenyo ni bwana wasunge dugo medo mana tabu. Omera wasunge no kelo chomo roka. Mi bede kipiele ni. Luor gino makata kinene kamera mera minene ringi. Kapo ni chetho ingi we dhi piel chi kamoro kata kok inyal pielo just do away with gino. Bwana chomi neni bede no chukudo wiya kamoro. Kor kanyako chani wase dai ne ma wasungore ma dai kaka wan wadak wuondo gi okangiso gi ni wadak koni. Wuondo gi omera maduga pimo wigi kanyo ero manyiri ka koro sa yes koda. Koro onge wach moro ni no referendum ne wasetimo kadh maber aila be mano ting'o gino. Kore ni yes. Gise yes koda. Mera bwana metalo je ye kacha. Apiago gicho mera because gini en nitie samoro ma jeth nyalo ga ingi Maxi. Ichiemo maber. Ok ichiemo mang'eny, chiemo maber moromi maber, yieng' maber, nindo moro be nokwanya to ng'eni koro chethingi gi kocha, kileko tiduogo ni nikech adieri kiponi biele lek kocha, tinyalo pielo koni bende, mar adieri, to nyalo bedo gimoro mogore no? Manom. Tibe ninde kom, koro ing'eni nitemo nuneno kata mana news moro chamo lunch, be ka welu kami idhieni, tipuso itidhi kacha tiyoje. We ang'ad raka. Ng'adre kama be iluongo gi nying mamito mera idende mera kana just the washroom. Mero siemi ni washroom no. Kidonjo mera bidhi dhuri mera me igole bwana ni ol. Iseng'adori. Ya kanyo ka kodi yot makendo lo ya moro tuch ni mi mor kendi ko chako omba kaka in gi ye kuchunyo ni iwinjo. Gima ng'iso mani ng'eni yake mor. Pudi wuyo gi icho. To dongi diyo gi chamondo koro pigi chamondo kaw joka dhego. Diyo dage. Jogo dongka. Omena joka wira about to do ni yange. Ai to matek manade ya kurka in ka bedo bwana kurka bede ni dhi chunyi no dhi ogonyore mani dhi dhuro gi chante. Jogi koro to tamre Kaka chunyi dwaro cha. Ai to ni kurka gine dhi tamre bwana anya bwana gino no miya ywago choma ne wan odala cha dier ma tekniki se bule kanyo to pi. Otia dia kama no yuma gik moko me podi neno gi. Bin misungu nake ne pache ne chalo nare. To kare mage to paro mage ni koro niki se bialo ni koro kicha kilitingi yo ngiri koro kicha kigo idi yo pide. Bana beautiful to chendo. Gik ma beautiful chendo te ko manu te group no be nyiri bingeni no dio chako donje. Wana nyako te me yudo kiki yo ka chendo ngato. Uchandi. Gik ma beautiful go. Wana nyako kiki manyako majaber. Manyako mano madaraja mangamudhi laro gonge. Maswocho nywandore. Omena miti yudo nyako ma beautiful. Kamu kale tuju makar miyo kuodhe ini mi kuodhe jini mato kumbasi ne. Aboy ni tok nyal. Aboy ni tok nyal. Bidu gipeni ya wakosa wuotho kosa tingo kabambe ta wuotho gi type C. Type C.